Ramogi TV, Mombasa. Ekinde ma jokristo dhi nyime gi ingo nyasi mar Pasaka, Pop mar kanisa makopere Papa Francis bende noriwore gi jokristo motelo ne ingo odiochieng' mar timo rapar mar tho mar Yesu Kristo. Jotelo gi jotende kanise mopogore opogore pacho kae bende ne ochwalo ote mar Pasaka maber ne oganda ma pacho kae. Sharon Ong'ao ni kod mathoth. E ote mare mar kwayo hawi maber mar Pasaka, Papa Francis ojiwo jokristo mondo omed bedo gi hera e kindgi. Papa Francis bende kwayo jokristo mondo kik obed gi akweda e kindgi, kendo kik gijaro oganda mawuok e piny kaachiel gi dhoot mopogore. Papa Francis omedo kwayo jokristo mondo omed bedo gi hera e kindgi ne ngima maber mar kinde thuolo mabiro. Komachielo, e ote mare mar kwayo hawi maber mar Pasaka, Jatend piny William Ruto okwayo jo Kenya mondo chungi jowetegi e yor alama, jip, pogo chiemo, lewni kod chiwo kuonde jot ne jomochando e kindegi mag Pasaka. Min od jalup jatend piny Dorcas Rigathi bendo jiwo oganda mapacho ka mondo hing nyasi mar Pasaka e yo makare, kendo giket tenge thuolo mar bedo machiegni gi familia magi. Dorcas ojiwo jokristo e kor gwenge mapacho ka mondo hing nyasi mar Pasaka ka giparo godo tho kaachiel gi chier mar jawar. Fathers, I pray that you will take care of your children. If husbands, you will take care of your wives. Wives, you will love your husbands and make sure that this time you'll be an Easter that we will be able to commemorate and celebrate all together as family. To the family of Jesus Christ, to the every church, I wish you a happy Easter. And may we celebrate it with knowledge and understanding. May we open our doors to those who are who have no food. Let them come to the church and let them come to the house of their God and be able to celebrate Easter in style. Duol mochung'ne rita e apaya NTSA kokalo mbui margi mar X bende ne kwayo hawi maber ne oganda mapacho kae, ka gikwayo derepe mapacho ka mondo kik riemb komer mondo gires ngima jowuoth. E kindego, duol mar NTSA bende chiwo milome mar chungo wuodhe mag sako 2 mag matatu mating'o jowuoth, moriwo Bungoma Line Safari Limited kaachiel gi Smart Highway Sacco. NTSA wacho ni gichungo wuodhe mag nyamburko makamago kaluwore gi apedha magisebedo ka gitimo, kendo ne giyudo ka weg matatu makamago ok chope rang'iny madwarore kaluwore gi chike mag apaya. Duol mar NTSA yango ni ka nyamburko ko biro bedo ka chope winjruok madwarore, ibiro yienegi mar chako wuodhegi kendo. NTSA okwayo obila mondo mak nyamburko mantiere bwo sako 2 go, poni gibiro bedo ka gitimo wuodhe ataro mar chik. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.